omenda mathoth dhi e chulo gope. We apenji ka japiny mokia malong'o, kia gik mang'eny, en odwa ng'iyo ni to gopegi bro be nyagi kama koro gichak dhi e piny, nikech waseno mana ka graph ni dhi malo, kaeto iyudo ka gik makoro omenda madong' e pacho ka ne development dong' matin. Iyudo ka en atamalo matin kende mar budget ni. Ere gima owinjo bed ni sirikal timo manyalo neno ni gope ochako dok e piny? En pogruok mane, en kwano mane ma sirikal nyaka go? Lydia, ing'ene gigi nyaka wang'i kochakore gi history. Kendo ber ng'iyo jo ngere wacho ni where did the rain start beating us? Mano jo kizungu wacho kamano. Koth nochako goyowa diere mane wan e sirikal mar Kibaki. Kanyo mane wachake wachna. Kibaki magi wacho ni otayo piny maber. Immediately after that, okay. Kanyo mane koro weche chako bede matek. Koro iyudo ka kwa pesa kaka CPS mosiepena gi osewacho. Piny mora mora kata kidhi US ibiro yudo ka pesa nyaka kwa. Kata kaka wan kane ibiro yudo ka nitie joma osekwa pesa. Koro kwayo pesa ni ok orach. Gima rach itiyo gi gimikwayo ni nade. Nikech iyudo kaka CPM oleno nyisi wach mar crowding effect. Koro crowding effect ni iwacho ni mondo wawach kaka japiny. Koro gima timore iyudo kaka sani budget mimiyowa kawuono ni en $4.8 trillion. Budget no iyudo ka ok wanyal chopo kech $3.6 trillion ema jogi dwa kawo kuom pesa midhi chok gi KRA gi jomoko gi te. Koro pesa modong' ne jogi dwa ni mondo gidhi gikaw kuom kwayo krach. Kwayo giwacho ni gidwa kwayo ei piny mar Kenya ka gidwa ni mondo gikwa $1.2 trillion. Kasto bilion 900 gidhi gikaw e pinje maoko. Kwayo e Kenya ka entie gi berne to be entie gi rachne. Kech iyudo ka sama gikwa e Kenya ka ikwa pesa e Kenya, sama iduoke ne economy. Kendo iyudo ka pesa circulation, pesa ringo mane paro mane gintiere go. To king'iyo kata mana PFM Act gima wacho to gi gima be watimo, iyudo ka nitie pogruok moro matin. Ka jogi obiro mokwa pesa e economy, nikech sani gima timore Lydia ma jopiny onego ng'e maber, sani bengi kata chakre kawuono kidhi kwa loan ok gibi nyisi ni ok gibi miyi, lakini ibiro kwayi gik moko documents mang'eny ka irito sa mondo ji one gima dwa timore. Sani bengi koro dwa mane mondo chiw pesa ne sirikal, nikech kuom sirikal ging'e ni pesa gibiro duogo. Ka gimiyo japiny samoro nyalo ringo gi pesa. Koro gima sirikal nyalo timo mondo wach mar kwayo pesa ni odog piny, to ber kwa wache jongere wacho ni plain and white. Wakete kako onego bedi, wagole wach mar corruption. Kanye ma hinyo jo Kenya. Kata wadhi milambo mwaduogi, wach maduong' mantie en wach mar corruption. Nikech pesa mokwani kakitiyo kode, budget momiwani ober king'iye, lakini ok inyal nyisowa ni ok wanyal kwayo. Pinje te kwayo, to kakitiyo gi pesa mokwani e matek. Koro ne wakwayo ni sirikal mokwongo giteme matek ni giwe gikwae Kenya ahinya, kech gidhi hinyo jo private sector. Nikech koro gima dhi timore, idhi mi mana joma tin ema dhi yudo loan
to joma tin mimiyogi iyudo ka koro interest ma koro idwa duokego dhi bedo malo. Kech koro ing'iyo gik mang'eny ka be ng'ama nyalo timo kama. Sama koro gigi odhi malo, sama interest odhi malo, ji ok dhi yudo loan. Ka ji ok oyudo loan, iyudo ka koro biashara ok dhi mbele. Mano matiende ni economy dhi dok piny. King'iyo another way ma jogi yudogo pesa en choko pesa e migepe kaka Kenya Revenue Authority. King'iyo sheria ma gibirogo, gin sheria maber, lakini be ober to be samoro ohinyo japiny ma kawaida. Wakwayo ni mondo sirikal boyud pesa ni magidwaro, kech sani king'iyo pesa ma sirikal dwaro kuom KRA en bilion 2.9 trilion. Lakini king'iyo kaka KRA kata king'iyo barupe ma KRA oro ne ng'ato, iyudo ka barupe go ger. Koro ing'eni kisebiro na kiger to an gi gowi ok abi chudo. Wawacho ni kare koro negawa. Koro mondo mi gini obed maber, wakete wach mar choko osuru ni obede gimoro mayot. Ka gikete mayot, gipuonjo jopiny ni kwachoko kama to wabiro tiyogo kama. To sami miyowa report, imiyowa dogna budget ma wachoko ma, to king'iyo development kama kaka otiyo. Lakini koro yudo kaka gima lich sani malich ma ji orwako ne koti e Kenya ka en mana wach budget ni. Kosegoye tik mokadho kaka dwa tiyo, koro wawene auditor general, wawene budget controller. Koro weche orumo, warito 2027-2028 waduogo gone Lydia mbaka ka weche gidhi. Koro implementation ni kae ma koro weche nitie. Koro ne wakwayo ni administration ni wan gi ji ma wigi ler, waneno kaka ma jatendwa maduong' ahinya Ispark gin ka kendo ging'eyo kaka gigi timo. Wami experts olosnwa gini, lakini kawo gowi tok rach. Kendo kuwa wacho ni ok wabitiyo gi gowi, to mano wariambo. Gowi wabro kawo, lakini wabalance. Ineno gima controller of budget ne wacho ni ka ok wang'iyo maber, to kochopo higa manyien dwe mar 3 idhi yudo ka gopwa to ki compare gi GDP dhi bedo 83%. Man ng'eni is a red flag. Nyocha noketwa list moro ka amarach mar pinje 6. Nyiche wawuok nikech nyiche waringo to wachulo gope. To nitie moko mane biro to wawacho ni mago koro ok wadwa chulo. Koro matiende ni be kwa dhi mbele kanyo wadhi chako dok mana kuma nyiche wantie. Koro wakwa, lakini wabed gi gimiluongo ni accountability. Mano dhi bedo maber. Lydia, moro ma anyago mowuoye. Wach moro ni ka mar simu. Ang'eni wati biro kanyo, lakini ke chunyo osewacho na wuoye. Malaika osewacho na wuoye, weya wuoye. Wach moro biro ka mar simu. Simu ni king'iyo levies manche nitie previously. Iyudo ka gigo nche biro ata malo 49. Koro sani iyudo ka gini biro to giwacho ni odhi bedo 25. To 25 ni giwacho ni idhi chule mana sami yawe no, sami yawo simu no. Iyawe duka, ok nidhi yawe ot. Sami yawe duka no, ko yawe tichulo 25. Jo kizungu wacho ni activation. Niksa bedo activated tichulo that 25%. Okapar ka wan ready for that thing. Nikech king'iyo gik mang'eny mantie, namba 1 idhi yudo ka gini odhi dhi ne consumer finally. Ma namba 1. Jang'iewo. Namba 2, sirikal ok e gima giwacho no ok kama ot clear, ok gibiro maginyisowa maber. Nitie gimiluongo ni export re-export. Ng'ane nyalo kelo simbe negi kapok oyawe to ng'iyo piny maber ma minyalo lose profit maber, monyalo yude gimoro maber. Okaw simbe negi otero kuro.
dong ni ng'ato ng'eno kochulo import moro amora to export Kenya kati ng'eni weche mag usuru go ni piny koro gino be wang'i maber koro mbadi onego ng'iyane kanyo kaka nyalo bedo nikech kama wadhinyorego sani wane iluongo ni digital literacy joma tindo gi ok dhi nyiewo simbegi dhi bedo pesa matek to wadwa ni nyithindo gi mondo simbegi be mitiyo gi weche mag skul joma nigi nyithindo yudo ka ng'ato nigi nyathi nigi simu mag tiyo e skul gigi ok dhi tiyo koro ok wanyalo wacho ni lwedo makoni wawacho ni wadwa ni mondo pinywa ni ong'we yamo ka wabere kabisa to koni to ichaki diyo jogi koro ka 25% ni ober nikech king'iye government niche yudo atamalo 20 ok atamalo nen bilion 2 kuom simbe tax usuru ne giyudo bilion 2 sani ka gikelo girgi ma 25% no wachore ni ginyalo yudo bilion 20 koro it is ober e choko lakini gibedo mana maber e short run lakini kwa ng'iye maber nikech jibe koro go kwano which one is better anyalo kele ni en gir export ni atere South Sudan adwa tere Ghana adwa tere Nigeria kuma usuru tine iluongo ni profit shifting koro gin gikele to gikete kocha koro en gima ber lakini koro wakele experts mondo kuongo ng'iye ochambwa e kaso wadhi mbele Pare molindo acho gimore molen gi wach moro